Machiegni kendo Nyakwaramogi Ojwang' e weche manyien mag ang'ich welo. Kethruok kod lala ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi medo neno e dho wedhe ma pachoka kendo gie sani midhiero omako jolupo, johala kod jodak ma jot e tie nam. Moko kuom banda mag rech, ute mag jot kaachiel kod kuonde ma yiedhi gowe sani odong' ei nam kaluwore kod medruok mar pi, ka jolupo bende odong' kodiedo kaluwore ni gionge kod ute makare mag kano rech e yo mowinjore, gino makelo dok chien e ohand rech. Jafwambo marwa Cynthia Onyango otimo limbe e moko kuom dho wedhe kendo miyowa siganani. Apaka mapek gore e kor ot. Onde keto rech odadore kendo odong' ka lembgi oliero. Dier ot pi nam opong'o kendo mole ka chindo tuodo bende la kuome. Kata do to lokore kar jot mar oting'o ting'. E chal mar banda mar rech ma dho wath ma Uhanya e kar chung' od bura ma Bondo. Banda manoger kod silings milion 7 e chenro mar Lavemp okalo e riwruog European Union kendo jolupo notiyogo kuom higni 5 kende. Jo Lavemp, European Union, nok dwani rech oket kamolil. Koro ne gibiro mondo kawa gi rech oyud kuonde maler. Koro ne gidecide mondo gimiwa gik machalo banda, fish banda, mondo rech obed kama ler. Ema ne gikelo nwa banda ni. To ka ne gibiro, ne gitimo survey magineno rech ma Uhanya ng'eny onego gernwa banda maber mwakete rewa. Gitimo nwa quotation ka gichak giduogo kendo second round. Koro giwacho ni giseyudo fund, koro gigero nwa banda. Pesa manogergo banda ne ginyiso ni banda obedo allocated around 7 million. By then, that was around 2006. Watiyo kode magimoro ka dhi kamoro ka 5 years. Kwasetiyo kode 5 years maber kabisa. Ema koro wach mar pi ochako biro. Koro chako ti. Koro gimokethe sani omiyo ni this state to backflow mar pi koth nochwe mang'eny. Ma backflow otimore ma pigni obedo. Nogere oko. Ma by then pi nene iye kamoro kucho noken kama entie sani ni. Chal makama bende ranyisi mar banda mar rech mar dho wath ma Osenge. Manoger kod omenda mohewo milion 26 kendo gisani odong' ka odiedo ei nam. Hiyo jacket. To nikech tij fwambo bende en chopo mine kod wang'i. Ochuno waidhie kendo wago wang'we kethruok mar bandani ma jolupo yande ogeno kendo bang' gedo mare ne gitie kuom higni 2 kende kapok nam okawe. Koro ka nogernwa banda, wachako tiye 2016. Kane wachako tiye 2016, to kane timre gimoro watiye gimoro madhi higni 2 gi nus kama. Kane chakre gimoro 2018, 2019, to pi nobiro, ma pi nopong', ma pi nomuome, ma nodarowa e iye. Plant banda wuon e odni duto kowe ice plant nokawo milion 26 manogere. Ice plant be ne okel bang'e mokete iye. Ne nitiere offices kaka mag secretary, nitiere offices mamoko kod stoche manikane gik moko. Nam monjo dho wedhegi kendo kawo bandagi mag rech kelo pek e kilwa mar rech kendo oduoko chien ohand rech ma yande jonam kod johala goe gi rungu e kinde mane utegi ne pod inyalo tigo. Kama wachung'e ni en banda mar rech. Ma en kama kane jonam osewuok gi rech e nam, ne gitiyogo mar loso rech, keto rech e ice mondo kow ne jomoko madwaro chamo mondo cham. Kata kamano, sani pi opong'o bandani kendo lawo ute mamoko oko, gino mabedo kelo midhiero mathoth ne jodak mantiere tie nam mar ni ere kaka inyalo tiek pi makama kata ere kaka inyalo kony jodak. Waseyudo lal nikech sani onge kamwa pime rech kata achiel. Kata mbuta mwayudo matino kamwa nyalo pimwe, watiye chieng', watiyo kamolil moko meet the standard. Mano miyo noger banda, kech waonge gi banda currently. Ndalo mane wachako tiyo gi bandani ne rwakonwa pesa kaka jo beach ma Osenge. To kata beach ma Osenge kende, entire Imbo as a whole. Nikech ice plant mane wagole i bandani
ne konyo community ma Usenge as a whole. To nyaka ncha banda ni chung koro nok nyal tiyo ice box kethre gik moko ne koro piyo ketho. Wayudo lal maduong' ahinya kata nyaka gi sechegi. Wachandre kabisa weche mag baraf, wachandre kabisa weche kuonde mwa pime rech kama jote gi sechegi en kamoro ma ok nyal romo population ma wan go gi beach maro ma Usenge. Medruok mar pinam weyo jolupo kod diedo kendo kata kuonde mane yiedhi gowe sani odong' ka piyo muomo kendo ute ma jolupo tie bende piyo madho. Ne nitie kuonde moko ma yiedhi matimo transport ne gowe kaka jeti manoger ne pi nomuonyo ma pi nodhigo. Machal kaka mbate. Koro jeti no ne yudo ka ne wan kod water bus mane go ka wan kod yiedhi mag transport ma Uganda. Nitie jowa ma Uganda gi rabolo ka kelo ka. Nitie mwandu mawuok kuonde mopogore opogore ka ne biro ka. To ka ne pi omedre, jomoko mane biro mane go ka nobedo gi luoro nikech pi nopong' mo imo nyaka kuonde ma ne gigoe ka gigolo mwandu ma gibiro go. Pi nobiro mang'eny, iluongo ni climate change. Nomiyo koth obiro mang'eny, koro pi mane ni dhoudigi machalo kaka minyalo neno kama ka ne udi uto ohala. Dono komukore maonge mogol gimoro amora e iye. Udi man kanyo nomukore te manorumo. Koro onge, to it is not only here. Kata kigo kona kidhi toke kocha kama ok wanya neno sani, uji odare ute mane gidake go nikech pi. Gibedo pi omadho gi koro gidok e nam. Midhiero mar nam mamanyo wang'e ok omako mana dho wedhe ma Uhanya kod Usenge kende. Dho wedhe ma bende nogeri e banda e alworani kama oting'o dho wath ma Uwaria kaachiel kod mamoko bende chandruok omako. Ji manogere banda wani ne wan kod wich lum nogere gimachalo kama. Ne wan kod Mahanga, ne wan kod Sika, ne wan kod moro be nogeri Luanda Kotieno, moro nogeri Kamariga. Banda manogere go duto nikech kuonde go ne gin kuonde ma paka donje mang'eny nomiyo koro gisegore piny ok sani ok giti. Mamarwa ni mapuro donga kochung' to ken banda ma ng'ato nyalo tiye iye nikech pi opong'e. Pok ogore piny ochung' achung'a lakini ok inyal tiye nikech gik madonje iye opogore opogore. Lokruok mar kor lwasi medo nenore kendo pi nam bende medo muomore ka ketho moko kuom ute ma dhano ogino. Kata kamano, jolupogi paro ni kony nyalo yudore. Ka ginyalo gero nwa banda inani oko mar pi to nyalo konyowa nikech Usenge Beach en beach maduong' ming'iyo e Siaya mangima kaka kama rwako resources mang'eny. Koro miya nyalo kwayo maduong' ahinya ni jo Siaya kaachiel gi jo national ka nyalo donje wachni e yo mowinjore mondo giger nwa another fish auction center moro machielo man gi kama oting'ore gi malo mondo wayud kaka wanyalo timo ohelniwa e yo mowinjore. Ka government nyalo yie to compensation maybe ok ginyal timonwa to gima de gitimonwa maduong' de gigero nwa banda moro machielo mondo wayud kama wapime rech. Koro gigole gi oko gi pi ma oseti. Waywaye gi chien mondo wager banda machielo manyien mondo wayud kama wanyalo tiye. Nikech en gima konyowa kaka wan rech ne gima watimo. Rewano kolilo ok wanyal yudo chiro maok. Achiel kuom yore ma pinje moko osetiyo godo e kedo kod midhiero mar pi nam mamuomo en chodho kendo medo kunyo nam kaka piny Uganda sani timo. Komakore kod yore mamoko mag kedo gi lokruoge mag kor lwasi, magi geno ni e kinde mabiro biro kelo fungruok kendo geng'o lal ne jodak manitie e tie nam mar Lolwe. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Tij ot en mano mathothne oganda paro ni ng'ato timo mano kuom kinde matin komanyo tich machielo. Kata kamano, Caroline Atieno osetimo tijno kuom higni